Pone daktari, en wach malit naneno ka ugolo nonro manyiso ne osewito ji 5 ma gin interns kotenore kod onge mar chudo. Magi gima ne pok waneno ka timore kinde mokadho, kendo mondo ne yud ni daktari okawo tol modere kata oya malo mochikore olor piny. Ne en gik mane mondo mi winji ne bedo matek ahinya, to magi gin gik ma sani koro timore kendo chalo ka gima dhi nuore. Nyalo bedo ni nitie seche ma bende daktari neno ni duogo regret kit tekre mosekawo keto. Ing'e ni wacho ga ni un riek jok moko mariekie mabet oloyo ji. Dibet ni kiduogo gibedo gi giwaga ng'e kuom bedo ni ne gikawo okang' mar bedo daktari. Mano penjo maber, nikech adieri dakteche 5 to koro wasewito, to 4 gin intern, achiel to ne en daktari ma bende ne ni mana Kenyatta kaa kendo temo timo masters. En odwa bedo pediatric surgeon, oyango nyithindo matindo. Koro weto tok nok en intern, waluongo ni registrar. Koro daktari ni bende en ema koro owewa mogik ka kendo koro machiegni, en ema koro chopo gi 5. Kendo adieri lit adieri nikech yudo ka en bende nokawo ngimane. En noyude ka en e ot. En oyude ka en e ot, oya tich, osebet kotiyo wik achiel, odiochieng' gotieno. To nikech king'iyo namba manitie Kenyatta kucho mag dakteche go, to iyudo ka tin, jotuo be ng'eny, ok diwe jatuo. Koro marach mogik ni daktari ni en owuon ne en gi tuo mar sukari. Koro kako osetiyo mang'eny no saidi, kodok ode kucho, to obiro yude mana kaka nobet ode kanyo no bang' ndalo moko kanyo. Koro wach kobedo piny, kobet piny e kom kama nobet noyueyo no, oyude kotho kucho. Kotho e kom kanyo, apani bang' ndalo moko 2 kata 3 kama. Koro lit adieri nikech ing'iyo ni mang'a mas ne biro medore somo mondo obed no nyalo konyo nyithindo. Koro kiriwo gi intern ma bende osekawa ngimagi gin giwuon, to nyisi adieri ni mago jomochopo ginene ochopo e okuta mogik. Gimachielo magitimo tamogi, to ma timore nikech bedo daktari igni go ng'eny kendo pesa dhiye mang'eny. Ka in janyuol ti iketo nyathini e sikul kacha, igni go te tichulo fee mang'eny, ichulo hostel gik makamago. Koro ing'e ni sama magi timore to nitiere ga expectation. Koro kamoro ng'ato kotieko skundno to odwa ni otim internship mar higa achiel cha otieki, obed ni onyalo tiyo kaka daktari mapiyo piyo, mondo embe ojuk mbele, ojuk kaka ji osebet kadhi mbele ne kanyo. Koro mano ng'enyne ok timre. Koro kiriwo gi wach mar intern giwegi ok chulgi, iyudo ka ne nitiere winjruok mane wan godo adieri 2017 diere Dr. Oluga miwinji wachono. Koro winjruok ni kata intern nondik e winjruok kanyo nikech tich ma intern time osiptal en tich mang'eny king'iyo gi namba jotuo. Koro nondik gi nyaka kanyo, winjruok obet mowach ni intern onego bed ni en ichule kama. Mana kaka ng'ata matiyo kumoro, winjruok nyalo bet ni afisa ni en ichulega kama. Koro mwaneno mogik machiegni sani en ni koro winjruok cha okethi kendo ma ji nodhi State House nyoro ni, to kendo noparo ni dhi duoge ni koro odoge wang' kaka ne ntiere. Mano ok otimore. Koro magi nowuondwa mana kaka joweg osiptal mag mission bende nowuondi ni ibichul gi billions mag gi. Lecturers waneno ochuno gi nyaka kidoge strike eka omigi pesa gicha. Koro intern gi gibedo gi tich matek ma adieri ng'eny gi kaka koro wan watiyo kodgi kanyachiel, chunowa ni nyaka wamak lwetgi kendo kamoro kata ka ng'ato ok nyal chulo rent to nyaka wago mpango ma kaka dakteche mantie kanyo ere kaka wanyalo chulo ne intern ni kata macha rent nikech ochopo kama. Koro luwore gi dhano, koro ing'e ni dhano be ochwere mopogore. Jomoko iyudo ka ginyalo deal gi stress no, kata kamoro ng'ato support system ne jomoluwore ka kamoro nyalo konye, to nitiere ng'at ma kamoro onge gi mano. Koro ka luwore gi be kaka ochweye, tiyudo ka mogik to ng'ato kawo ngimane, to iyudo ka koro wachopo kama koro wachopeni. Emomiyo kendo mane wach maduong'
mabende tero ji e ng'anyo mabiro ni nikech machiegni ni court be mana Milimani nowacho ni 2017 CBA winjruok manowuok cha noriwo intern adieri, to ka noriwe to SRC bende obiro gi barua moro. Koro ere winjruok kaka nyalo wuok? Doguru bed piny uwinjru ni to ka CBA nomako intern to SRC mabende ok wawinjrego nikech waneno ni tich gi en ng'ado mshahara mag jotich mag sirikal, jotich mapiny, ok man malo, man piny. Koro barupe ariyogi, CBA wa gi barupe SRC, judge chang'ado ni adieri CBA ni en valid, to SRC advisory ni be valid. Koro doguru bed piny uwinjru. To winjruok no pok orumo. Koro yudo ka pesa manonego bed ni chulo intern, mabende kigolo pesa ming'ado to wuok siling 130 kama. Koro en gi pesa making'iyo sani gi kaka koro lose sani ma koro kitero e ng'anyo ni owuok siling 40,000, ma adieri ka ng'ato nende tiyo ne pesa cha to iyudo ka kendo koro mano ok de giwinjrego. Erokamano daktari, wadong' dakika achiel kende to kwatieko nyiswa ni tawinjo ahero kaka igolo ranyisi mar bende chiwo tiegruok kata lecturers niwacho ni okwongo gidhi giduogo kaeto gichak gidhi giduogo. Chal ni mano miyo idea kata paro mar gimowinjo bende notimo. Kidwoko mano nyiswa ni to bende dipone sirikal winjo mana dhok mar ng'anyo eka tim gik moko e pacho kae. Dakika achiel. Erokamano. To nikech jo-lecturer ka be wawuoyo kodgi, koro gimbe ginyisowa kaka stoch gi osebet kendo waneno ni duoko gi e ng'anyo no emano yudo pesa gi ka owuok nikech nowuondgi. Koro wan bende wadwani wadog kanyo mana kaka ne gitimo cha mondo kamoro wambe de winjwa. Koro ng'anyo te gima igni mang'eny ma koro sekalo to wan wasebet ka koro wang'eyo ni gi sirikal mwatiyogo obede kaunti, obede sirikal mang'ongo, onge gima chielo ma giwinjo nikech mana kaka sepimo ni ng'ama bukore ni dhi ng'anyo to onge. Koro bedo ni nitiere wuoyo mang'eny matimore to mogik to koro chuny tho to ji wacho ni kama koro chopo ni ng'anye ma koro diangolwa oko. Koro kanye kama wantiere to nikech waneno ni mano wawacho ni is the only language that the government understands. Kama nyanya daktari kuongoza thuolo